To seche ma mago bende koro timore kendo ote pod medoro kowuok kata pinje ma oko kopogore gi Kenya kende ni bedo mar Martha Karua e ong'ala mamalo mar siasa kane koro nyaka kumochope nyaka gie sani ok en gino mochakore nyoro, to en gino mochakore higni mathoth maloyo 30 mosekadho. Chopo mar Martha Karua mondo bede ka bende biro ndiko historia kaka achiel kuom miyo no mano mokwongo bedo jalup ker e piny mar Kenya. En wach ma bende ochakore higni mathoth ka odhi ondamo mapile ka pile kata higa ka higa ma bende koro chopo kuma entiere no. Ewi sigana no bende koro ileronwa kanyo to kod jafwambo marwa Lorin Manyala ma bende koro miyowa wuoth mar Martha Karua kaachiel to kod siasa mare. That I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. Mikai Martha Wangari Karua nonyuol tarik 22 dwe mar 9 e higa 1957 e kaunti ma Kirinyaga. Osomo e skund primar mano mar nyiri ma Kabare Girls Boarding, kaito dhi skund sekondar mar nyiri manoero ma Kiburia Girls Secondary School e higa mar 1977 nyaka higa mar 1980 nosomo chike kata law e mbalariany ma Nairobi. E higa mar 1992 noyombo e laro kom kar chung' od bura ma Gichugu gi otiko manoero mar Democratic Party. E higa mar 2002 Mikai Karua noriwore kod jokanyo mabende nochuogo riwruogno ero mar National Alliance Rainbow Coalition kata NAC ka gin kod ker mosenindo Mwai Kibaki. Mikai Karua nodong' korka ker mosenindo Kibaki kata obedo ni yiero ma higa 2007 nobedo kod koko kendo nobedo kanyakla mar joma notwak e duoko winjruok e kind ker Kibaki kod moluor Raila Odinga, twak mabende notelie kod Kofi Annan, kendo bang'e nobedo kaka jatend migao noero mar Justice. E higa mar 2009 Karua nogwe tao oweyo bedo jatelo noero mar Justice kowacho nokalo e peke timo tijege. E higa mar 2013 Mikai Karua ne okosiro lwedo ker Uhuru Kenyatta manolaro kom ker gi duond od bura noero mar Jubilee, kendo nochung' mar laro kom ker kata kamano norem. E higa mar 2017 Karua nosiro lwedo moluor Uhuru Kenyatta e laro kom ker e tielo mar 2 kod otiko mar Jubilee, kendo en owuon nochung' laro kom gavana ma kaunti ma Kirinyaga. Kata kamano Mikai Anne Waiguru noyombe gi otiko mar Jubilee. E higa mokalo Karua noriwore kod riwruog noero mar One Kenya Alliance ma bende gikone to noketo winjruok kod mano mar Azimio la Umoja, kendo chuogo riwruok achiel mano mar Azimio la Umoja One Kenya e higa ni eri. Martha osebedo ka kampen ne jating' bandech laro kom ker e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya moluor Raila Odinga. Gino ero momiyo gikone odiochieng' ma kawuono moluor Raila Odinga oloso sigana kode e pacho kaendi kaka miyo mokwongo bedo jalup ker e ng'we laro kom ker e yiero maduong' ma ichan bagi e pacho ka kochopo tarik 9 dwe mar 8 mar higa ni eri. History is calling us to close the gender gap in our country. History is calling on us to reciprocate the struggles and fidelity of our women. Today, we find ourselves at a similar moment. We find we are responding to a higher calling, albeit in different environment to that of 202. What happens to our dreams when they are deferred? But a desire to fulfill the tree of life